Moko kuom johala kod weg ute e dho wath ma Wichlum e sub-county ma Bondo ochwalo ng'ur margi e wi gino ma giwacho ni ichunogi mondo gidar kendo iketho utegi mondo ochiw thuolo ne gedo mar kar kano rech ma olos e yor lony manyasani. Sirikal mamalo kokalo e migawo mochung' ne nembe ochako chenro mar gedono madhi muonyo omenda milionde ka koro giseyo tend kaunti kaachiel kod sirikal mamalo kuom rem chiwo oboke moyiedhi e wi kawo lopegi ne gedono. Weg ohala kotelnegi kod Charles Ndaga wacho ni ne gipo ka chenro mar gedo chakore e dwe mar 12 higa mokadho e lo mane gikodesa kowuok kuom tend kaunti ma Siaya. Gilieko ni ne onyisgi gi dhok mondo gidar maonge notis moramora gino ma oketho ohala mekgi. Kata any written document wanya chao godo wuoth niya joma gedo joma timo gini en ng'ano giri mondo oyud kama nyalo gie gino se affect wa masani samo weni tenants mane wantiere utewa jok manodake dhano sedar onge tenants ma wan godo sani ohelni manatimo kuondego olor gidhi bagi chilo nyaka ute makata kaka dani gol giri e ot bende is a problem kech kodi fili kidonjo to ng'anya donjo ni ang'awa ni trespass. So na po chieng' moro korna wach ni dwara Wichlum ka gi jakom na biro piyo piyo na kawa piko mabiro piyo piyo mayudo jakom mwaloka ma jakom okona ni udigo kori muko joma muko wachwa malo Nairobi ni udigo kori muko takona ni jakom anadwaro mna notice letter to kona ni notice letter ok gindiki an gi masin kanyo masini no geng' ma gimora mora onge mogole yodno kaka ne jogo biro mochiele kanya chaka duogo ni kamoro ne giweno tuchi ni nyalo golgo gik moko ayudo kaka kanyo bende giloro. Tan gima na nyalo kwayo county government ma Siaya mondo ng'iswa boundary mar Wichlum market to gi Wichlum BMU nikech aneno ka gino kelo shida kind jo beach to gi market kiano gi kanye to beach be kiano gi kanye